Wachaka ni buch jopiny ka mwapenjo penjo achiel ni be sirkal tayo piny e yo makare koso jatelo Profesa Akech Migae ni kodwa kae jalony e weche mag chike kata full professor of law. Erokamano ahinya kuom wasichegi. Erokamano Trevor. To king'iyo sirkal makoro watiyo sani ni osebet ka higa achiel gi wiye matin. Botayo piny e yo makare koso in kakoro ipime. Jogi an kaka aneno ga telo tamogi. Gina joma babni sirkal mokalo mar Uhuru ma gidhaogo. To sani gine ma gine kom. Ng'eni ka ng'ato osemi kom ok bi wacho ni okia ni kom ni kia otimore nade otina okilok kom ga kom mibete rach. Ok idhi kaw moro ibede maber. Aneno ka ok gidhi maber. To koro mane gima giwacho ni gowi mancha okaw gi sirkal mokalo cha. Ema hinyo gi nyaka sani. Be nitiere adieri e wachni kata mana dwe makoro wabiro dwe mokwongo kata dwe mar 12 ka onego bed ni gichulo Eurobond ma bilion 300. Dong gin gi adieri moro ka giwacho ni gowi manokaw cha ema tamo watiyo sani. Ing'eni ka ng'ato komi nitie gimoro ma luongo gi sungo ni transparency. Gimoro nyaka ukete e ler. To aneno ga gino tamogi. Nikech ka dibed ni adier ni wan gi gope mang'eny. Ang'o ma nosetamogi mondo ji osepenjo mang'eny. Awinjo pile okia mtata gini penjo gini to ban. Gowi mwacho ni un go ni. Nyiswa uro. Miwa lerne. Ere gowi no nokawe karang'o. Pesa no notiyo nade. Nodhi e tije sirkal koso nodhi e mfuko ng'ato. To kaka koro gitamore nyiso kuma pesa go nodhi nyaka be ni pesa go to nodhi e mfuko ng'ato. To koro ok inyal wacho ni wan gi gowi to ok inyal nyiso ni gowi no oromo nade to kalatese manyalo nyisi ni gowi no nokawe adier en ero ami somi be koro wabed ni wan gadier. To koro sani kaka wach mar gowi no sani nitiere weche ma iliekore mokwongo jalup jatend piny Kenya nowacho ni wan gi gowi mar $9.6. Adieri to en ni en $10.7. Gimomiyo mano en kech wach mar dola masik lokore ni. Samoro amora molokore to ata malo mani malo be chak biro. To ka ber ang'ono mane ng'ato kaka jatelo piny machon mosenindo Kibaki notimo mopogore gi jo ma koro nie kom sani. Gima neno ka Kibaki notimo maber. Of course Kibaki bende nigi tabu. Tayo piny e yo siasa naneno katek. To tayo piny e yo mar uchumi to naneno ka notimo maber kabisa. To gimomiyo notimo maber en nitiere Kenya waka tabu achiel ni ok wami joma nigi lony ok wami tich. King'iyo sirkal duto ni joma nigi lony tin, joma mi tich, aneno ka joma mi tich gina jok moko minyalo wacho ng'ani to nodhi skul ka. Ang'o ma osesomo monyalo wacho ni ginie onyalo tayo gimomiye nie onyalo tayo maber. Koro kanyo kineno kaka cabinet mane Kibaki noketo ji manong'eyo gima timo. Ting'eni ng'at ma ong'e gima timo kimiyo tich ok en ng'ama iboluwo sate. Kiketo ng'ato e tich to iliwo sate mano koro ing'eni timo tije. To kibibedo sirkal in ng'at achiel kata ine ng'at man gi teko maromo nade ni bo timo tije ji 100 ok time ok nyal timore. To wach mar lony ma sani koro iwuoye no endo jomoko wacho ni lony to ni mana tie mibadhi mang'eny e. Gijo neno kata ka Auditor General wuon wacho ni anto joka ma kang'iyo budget taneno kondik na mustara nyadidek mimiya sani. Mano dong mibadhi mana malo. Mibadhi to be ng'eny. Ting'eni kama lony tine be mibadhi bede mayot. To skul konyo ga ji gi gimoro achiel. Skul en miyo ga ji gimoro miluongo ni ethics. Akia ni ethics iluongo nang'o ratiro. Nikech king'ama osedhi skul nitiere gik moko ma nopuonji minyalo wacho ni an gima kama korach to kanyal timo. In ng'ama nigi bounds in ng'ama nigi gik monyalo wacho ni an gigie ok anyal timo. Koluwore gi gik mana somo ok ber katimo. Ng'ama odhi skul en ng'ama self regulated. Ok ng'ato nyaka bi nyisi ni bana itimo marach. In ng'ama iboneno ni ginie gima timo ni to rach. Koro mano kanyo be nitiere tabu.
mibadhi to ng'eny to be jok manie telo ok gin jok maratiro. Okay. To koro un kaka jomose somo sani koro wach sechopo ka weche koro tek jopiny bende hinyore. Ang'o ma sirikal koro nyaka tim sani mondo mi okony jopiny ka ging'eyo maber ni gowi ma giywago no pod nyaka gichula chula kod gowi no nodhi e mfuko ng'ato koda ne gitiyo godo mano to ok obadho joma nomiyi gowi to nyaka chul. Tang'o ma koro nyaka gitim sani mondo mi nengo mar ngima obede mayot ne jopiny. Ing'eni king'iyo budget mar sirkal wawach kaka kiketo budget mar od ng'ato, ndalo moko ibo bedo ni in gi pesa, ndalo moko ionge gi pesa. To ndalo mionge gi pesa ok inyal wacho ni an kora bo mana chamo ring'o pile pile kada gik mamili mile mambo chamo pile pile. Nyaka iwacho ni koro ndalo ni piny tek aduoke dwaro na chien. Ati gi pesa matin. To king'iyo sirkand ni jogi baya chalo ga joma ginene guok nonang'o tiendgi. Ok gibed piny. To pesa ma gitiyogo ng'ato kowuok ka en gi ji adi ma giwuotho gago. Tang'o ma gikele. To kae to kun ma gidhiego. Dong nwaketo ni wan gi ambassador. Koro tij ambassador nang'o. Ok nyaka ing'i ni kamoro amora wang'i ni e sirkand ni wanyalo duoko pesa chien nade. And then ing'eyo ginene telo dwaro ni mondo ibed gi jopiny kendo iwuoth kodgi. To wuotho kod ji dwaro ni ing'ama nyalo nyiso gi adier. Maonge gimi pando negi. Eka ji nyalo neno ni to piny to tek to wade mana nyuok wasewinjo gima jogi wachona joma owachonwa en gima nitiere moko ma winjre. Samoro yani kaka mwawinjo sechegi wach mar kia ni ng'ato ncho miyo moro ni sirkal wacho ni moko ni wan gi tabu gi dola e yor mar oil ni koro wacho ni wamanya neno kaka wanyalo dhi e sirkal chielo cha mondo sirkal gi sirkal emolosi. To kidhi ng'iyo to ken sirkal gi sirkal ibo yudo ni ng'at moro kae jomoko kae ma iwuondowa to kare momi pesa no. Ok nichi neno gima okia ne wacho no. Yeso ni pesa moro na neno kogol e ginene consolidated fund 17 billion. To oil ni be 17 billion. Dibe ni pesa ni kuma no dhi. To kipenjo sirkal to adier to onge. Gikwedo wach no kabisa giwacho ni ok en adier. To jomonego beni wuon oil go to bisenyo ka giloso. O gilosi. Minister moro, cabinet secretary moro manyiso ni ma indi to mafuta mar jogi en company ni. Be winjore? Duoge mana wach mibadhi. To koro kisebedo kamano to koro jopiny ok biyie kodi. Ke jopiny bo neno ni piny to tek to jogi be wuondowa. Koro adieri ere ka. Ere kaka wanyalo sudo, ok wadwa sudo kodgi nikech ok ginyiso adier. Kibiro nyiso ji adier to ng'ato nyalo wacho ni piny to tek wakonyre akonya gi sirkandwa ni wane mon wayiere mondo wasud mbele. To seche gima wach mar tuo dhok ni nonego be ni counties ema ne konye ji. To kata mana counties ogogo kwane ka gidhi maber ahinya. Kata mana sani jalup jatend piny Rigathi Gachagua nyocha wacho ni osemigi bilion 10. Wuogi wacho ni ok omigi bilion 10. Ochako duogo wacho ni kare koro kwa miu pesa no. En wach mane mantiere diere ka momiyo gini ok ti maber. En ni jotend sirkal ma piny owacho modagi koso jo county gi bende ntiere kaka ndhogo jopiny. Iwacho wach mar pesa mimiyo jo county. Ing'eni onego watien wang'iya ne mon wachako devolution. Kinyalo paro wach mar devolution ino chandowa kabisa. Joma jinok dware. Kech ing'eni ka telo oket kamoro achiel kaka oket e sirkal mamalo no medo power mar jatelo. To koro joma ni malo go ne ging'iyo ni maindi pesa wan waneno kaka watiyogo. Kendo wan mwanyiso joge ni pesa ni dhi ka, pesa ni dhi kama. Kikelo devolution koro ing'eni ipoge. To ntiere kaka ing'eni habits ji ok lokre ga pi. Koro ntiere resistance yana gi dholuo. Ginene pek kabisa. Chiwo pesa ne county ginene pek kabisa. Koro ma jogo bo wacho ni
pesa ni wami jogi. Emomiyo ne wawacho niya, wabedie gimoro ni pesa malo to dhi piny ni okete en okang' mane, wang'e ni en okang' mane, maka waketo budget wang'e ni pesa ni kochopo tarik makama to nyaka odhi maonge mibadhi kata onge gimoro ni joma ni malo go nene pek. En pesa ma nyaka dhi. Eka wabo konyore gi piny. Koro pek ma nitiere malo no en gima nyaka wach chichawa kaka jo Kenya nango en wach mibadhi ni kose nango nikech moyo penjo no ka bed ni counties choko usuru kata choko pesa kata omenda yo monego bed ni gichoko ng'eny counties gidigoro ni tend piny owacho mamalo ni mamondor negi pesa to kata kamano yudo ni choko mar pesa no ok chopi kama onego bed nochopi. En wach mane marach ka mibadhi mang'eny koso jopiny ema yiero joma ok riek koso jopiny ema yiero joma mibadhi ng'eny kuomgi. Koro iwacho ni isegweno to isegwang'. Mibadhi mang'eny Kenya wani konyo ji tek. Konyo wa tek kabisa. Mibadhi nitiere wawacho gi kisungu ni we devolved corruption. Kuo mane nitiere malo ni nwateri atera piny te. Kaiti ng'eni piny gima notimore e sirkal matindo goiko. Gima notindore ni nokwaketo rangach manyalo geng'o kuo. Okenge mageng'o kuo onge. Mane tabu. Koro kuo nodhi omedore piny, kuo ma ng'eny kabisa. Mane tabu manitiere e piny kanyo. Dire pala masogo mawacho ni ombija piny Kenya ni ochomo kure nikech weche Ruto ok chop kare. Ne osingo ne ji bottom up, koro sani en up bottom. Nowacho ni El Nino onge, sani koro El Nino nitiere. Kendo onge kony ma gichiwo ne joma pi ywero. Ma endi en Nyambuk Kenneth mar pala masogo. To koro wach mar mbaka ma sirkal goyo mopogore gi matimore piny ni. Mane en atelo marach kose en temo wuondo jopiny. Ing'eyo campaigning yot malich. But kiketo ni koro omi ni nyaki itel inema koro itayo sirkal en tich matek kabisa. Aparo ni koro waseneno. To campaigning be yot mana nikech iwuondo jopiny. To iwuondo mana ng'ama oyie ni mondo wuonde. Ka ng'ato mowuondi ji mano nyisi maber ni jogi to wach ma giwacho ni ok nyal timore. To koro oyienegi no. Ka ng'ato biro nyisi gimoro manono, omiyi pesa moro matin idhi chamo, bang'e no imiye telo to koro isandori. Koro pesa mano miyi matin konyi nade. Koro emomiyo nyaka wabed joma winjo, especially ka jomoko biro ni joma ong'eyo, experts moko ong'eyo. Nonyisowa ni wasesomo manifesto jogi kata wasesomo kaka jogi oseikore mar sirkal, ok ane kaka ginyalo telono maber. Wayier jomoko. Ber nyaka wabed joma winjo wach, ok ni ng'ato biro ni en gi pesa to kiwinje malong'o to gima nyalo konyigo in terms of kaka gibro telo onge. Mano bo bedo matek. Mane tabu ma go Kenya ka. Trevor Nogweno wuod ng'ao jakirindo awinjo kaka jama nogwuoyo oyie yani pesa Uhuru ema noolo kaso Gachagua boaye bagni mar wich owe chalo nyathi monang'o sukari to dagi to sukari to nene dhoge. Mae ni waduoge wach mano wawacho mokwongo cha ni Uhuru to ema nokawo gowi. Uhuru nokawo gowi. To apenje piny ka nitiere ng'ama okawo gowi kata ot. Onge ng'ama nitiere ng'ama okawo gowi. To koro ng'iyo kaka itulo. Koro wawach ni baba unokawo. To koro ine midong'. Koro pile ibo wacho ni baba na ema nokawo gowi. Ok imany kaka iloso wachno. Kaeto in bende mibiro toke ni sirkal ma koro wan gi. Gimbe dong gisekawo gowi. Ne giwacho ni ok gibi kawo gowi. To gowi to gisekawo. To gima ongi nyiswa onego bed ni gilerono ni gowi manwayudo en kama, tich manotimo en kama, paper
kalatas mwanyalo wacho ni mondo koro wanyiswa adier eri usom kendu eregi. Koro ng'e adier tek. Nikech koro ena badhruok. Nikech joka manotimo marach wan joma beyo. Un joma beyo to margi nosekalo un ema un koro kasani ang'o mutime. Ok inyal bedo ni in instead of loso to podi wacho ni Trevor manoketho gini koro Trevor du los gi Trevor anakia wachno. Sirkal ok tawa maber nikech nengo ngima oridore ahinya. Roslyn ka wuok game Rawal wacho ni sirkal ok dhi kodwa maber kata matin. Koro nowacho mogik sani ni koro watiko wachni. Jatend piny Kenya ka ber to koro nego wuoga ng'is ji ni gini dhi bedo matek nikech ne giwacho ni kata bech mauta nyalo chopo siling 300 ok to chopo. Ber kinyisa ji adieri koso gidhi adhiya mbele ka gidhini. Miriambo ni to kuma botero gi onge. Anano ka ber to gi biya ginyis jopiny ni piny tek. Kendo piny pod bedo matek igni moko 2 igni moko 3 giwacho wacha adier. Kaeto be ginyiswa ni gima wadwa timo en kama plan ma wan go mar loko gini en kama to kendo giwe miriambo ng'eny. And then ing'eni nitiere yo moro ma gik ma giwachonwa luwo korgi tek. Kawuono giwacho ma kiny en machielo koro ing'e mane. Same things. Kawuono iwinjo deputy president. Ok ochako ni ne gimiyo jogo pesa. Ochako loko ni pesa mimiyogi onge. Koro mane monego bed ni wayiego. Where is the truth? Koro giwacho adieri. Giwacho na jopiny. Jogi adieri to tek negi. To ber ka giwacho adier. Kamano professor to but ok ni blame sirkal kende. Nyaka blame jopiny bende. Une manu yiero sirkal. Professor Kech Migae jalonye weche mag chike erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Erokamano Trevor. Mane seche ka mwalore chenro moro mar buch jopiny waduogo bang' dakika matin gi weche manyien. Erokamano.